okela Homa Bay County kamoro ni Ndhiwa e gweng' mar Osure. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoyo gi japur miluongo ni Nicholas Abach ma bende dhi puonjowa gigo mopogore. Ok en kaka pile mwanyisi ni kawuono wadwa wuoyo kit cham kata kamano. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoyo kata wadwa puonjore kit yore ma ng'ato nyalo geng'o godo tuoche e puodho kata kihero inyadendo gi kisungu ni integrated pest management. Yena moda ka thuolo mar wakie chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Inade? Anti maber. Mandalo? Antie. Aneno kidich. Into? An be ruoth orita. Erokamano. Kamano. Machiegni mosuru gi wuoth. Erokamano. Kamano. Erokamano. Koro ang'o ma kawuono ipango ne jopiny puonj mane ma kawuono idwa miyo jopiny? Kawuono wadwa loso yedhe ma itiyo godo e puodho kendo wadwa puonjore kaka inyalo geng'o kute kata tuoche e puodho ka itiyo gi yore mopogore opogore mondo iga tuoche kata igeng'gi. Kamano. Koro machiegni. Adaher ni nyiswa nyingi gima kawuono watimo gi gweng' ma bende wantie odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Nyinga en Nicholas Otieno Abach. Wan Osure village ka en Lower Kwamu sub location. Wan e West Kanyamwa location, Ndhiwa sub county e Kanyamwa Kosewe ward. Ma en Homa Bay County. Gima wadhi timo kawuono wadwa nyiso jopiny kata wadwa puonjo jopiny gik ma opogore opogore monyalo tiyo kata lony mopogore opogore monyalo tiyo godo e puodho mondo mi waga kata wariemb kute manyalo chando japur e puodho. Koro magi gik ma wantiere godo ma wadhi mondo wawach go weche monego wawach ne japur mondo winji kotenore kod gayo kata riembo kute e puodho. Kamano. Gima bende kisungu dendo ni integrated pest management. Inyalero ne jopiny ni en ang'o tang'o miyo en gima sani ni wuon kaka japur neno ni ber mondo itime. Integrated pest management en tiyo gi lony kata yore mopogore opogore mar gayo kata riembo kute kata tuoche e puodho. Integrate en ni ikelo moro, ikelo rieko moro, ikelo rieko moro. Ok wati gi gimoro achiel e timo tich kata riembo kudni kata gayo tuo, to watiyo gi riekni kata yore mopogore opogore. Koro ahinya chutho ochakore gi e geng'o gimoro kata geng'o tuo. Kosechakore gi e geng'o tuo, koko dhi e koro thiedho. Nikech inyalo temo ni geng' gimoro, wadhi wuoyo yore mag geng'o kaka wanyalo geng'o tuo. Kaeto kopo ni watemo geng'e to tamowa, to ere kaka koro wanyalo thiedhe kata kaka koro wanyalo tame mondo koro kik odhi mbele gi chandowa e puodho. Koro mano momiyo bedo integrated. Ochakore geng'o gimoro kata gayo ma ang' wachope koro thiedhe. Koro mano e integrated pest management ka watiyo gi gik mopogore opogore, ka watiyo gi chemicals, watiyo gi physical methods, watiyo gi sanitation, watiyo gi riekni go te kwariwo gi kanyakla to waloso gimiluongo ni integrated pest management. Erokamano. Ber mane ma bende yudore sama ng'ato kiko gigi to loso godo yath ma bende ber kigo e puodho? Erokamano. Ber namba achiel ni gigi environmentally sani piny mangima nitiere gi chandruok kuom weche mag kor lwasi. Kor yedhe gi kor lwasi ok gikethi nikech ng'eny gi gin yedhe moa e lo. King'iyo ka wan mana gutungu en gimoa e lo, wan gi chak kanyo gimoa mana kuom dhiang', wan gi ogaka kanyo, gin gik ma alwora ok gikethi. Koro mano wach namba achiel momiyo wadhi tiyo gi integrated pest management. Gimachielo momiyo wahero mondo wati gi integrated pest management ni ok gin expensive, nengo gi ok tek. Nikech kiseyudo kata ogaka kamano kiriw gimachielo kaka wang' wadhi puonjo, tidhiru ni tiyo gi gimoro ma samoro nengo ne ok tek, tisegayo tuo ma ka ning'iewo yedhe ming'iewo e duka samoro ditiyo gi pesa mang'eny kabisa. Machielo en ni gigi yudore machiegni kata yudore mayot. Fare ma samoro watiyogo mondo mi wadwa many gigi onge, gina gik minyalo wuotho matin tichope tiyudo, moloyo yath ma samoro idwa wuotho kidhi kilomita mang'eny kidhi manye e agrovet. Machielo gimomiyo integrated pest management kata kwatiyo gi gigi to bedo maber en ni teko gi bet ka ng'eny malo kata yedhe ma
ing'iewe agrovet. Kiriwo gi ariwo maber kata iloso gi maber, tiyudo ka samoro teko ma ginyalo bedo go kuom tuoche mane puodho ni malo kabisa ma ok dipim kata gi yedhe ming'iewo e agrovet. Koro mage moko kuom ber ma wanyalo yudo kuom integrated pest management ka watiyo gi chemicals mopogore opogore. Kamano. Pogruok malich ahinya kit yedhe ma bende iloso kendi dala ka gi ming'iewo e duka en mane? Pogruok mantie en ni yedhe gi nigi teko kabisa. Kaeto yedhe gi anyalo loso gi mang'eny manya tiyo kata e puodho eka 10. To mar duka cha mondo ming'iew yath midwago kata e puodho eka 10 ok en pesa matin. To ma tinyalo choka gik moko, inyalo choka gik ma wantiere koka gidhi adhiya timanyo gi kuonde ma gitie to kisekelogi tinyalo lose mang'eny kabisa ma mondo mi iyud gik mamoko ma iyudo e agrovet ka yedhe ka ok en gima yot mondo ing'iew manyalo tiyo ni puothe madongo kata puodho maduong'. Gin midhiero mage ma in iwuon iseneno kata isefwenyo kinde ma isebedo kitiyo gi kit loso yath ainani? Yedhe gi achiel kuom midhiero mantie ni moko kuom gi kech kendo moko kuom gi lungo ma kopo ni itiyo go marach ka ok irwakori maber to onyalo kudo wiyi, onyalo miyo ipoka tuo moro maki ma ok ing'e kata ni omaki nang'o. Kuom ranyisi apilo, ka ikawo akawa to igoya agoya ma ok irwako law maber ni apilo oromo gi dendi, to idhi yudo ka dendi chako ili kae to dendi koro nyalo ruodho ma pien dendi pokre. Koro en ni ka ok irwakori maber, ka ok iketo proper clothing, to idhi yudo ka tiyo gi gigi dhi kelo ni chandruok. Midhiero machielo man gi gigi en ni nitiere yiende moko ma samoro ok tiye gwenge moko kata gwenge moko inyalo yudo ka yiende moko onge. Koro iyudo kiwuotho distance moro eka mondo mi idhi iyud yiende moko. Koro mano achiel kuom midhiero ma bende gik ma watimo ka gi nitiere godo. Ok ochuno ni nyaka chemical bed gima obedo processed e industry, to kata gik mwaloso kagi waloso fungicide, waloso kodgi insecticide, waloso kodgi fertilizer. Koro gik mwaloso kodgi mopogore opogore gi maketo gi mondo gibed chemicals wa. Koro wan kar ng'iewo chemical ming'iewo e duka to waloso chemical miloso locally. Koro chemical ni bende kilose to ber kendo nyalo miyi pesa nikech inyalo lose midhi use. Ka iselose tinyalo lose tikete kata e chupa tiwinjoru gi customer ng'ama dware titero ne kae to chuli pesa. Koro mane makete e chenro miluongo ni pur gi ohala. Waloso gigi kae to us bende wanyalo dhi mwause ma bende okonyo mokelnwa pesa. Koro magi e chemicals mwatiyo go gigi kwa loso mwariwo gi pi to losonwa chemical. Pogruok mane mantie kind fungicide, pesticide, insecticide inyalo nyiso? Erokamano. Fungicide, herbicide, insecticide gin gik magwenyo ji kabisa. Koro kwa chako insecticide en yath ma itiyogo mondo mi oga kute kata insects. Wan gi gik machalo kaka caterpillar, thrips, gik machalo kamago, insects, dede, onjiri, gik machalo kamago, mago insects. Koro yath magayogi kata manegogi iluongo ni insecticide. Then fungicide othiedho fungal infection. Ka nitie tuo moro moa e lo, moa gi lo to dhi omako cham kata omako gima opidho kata omako ni olemo, to tuono iluongo ni fungal disease kata fungal infection. Koro fungal infection ithiedho gi fungicide. Koro yedhewa ma waloso kagi nitie ma ang' wafweny ni en iluongo ni fungicide kata oloso fungicide. To wan bende gi herbicide. Herbicide en yath ma ikuoyo mondo mi owang' gimoro kata itiyo kode mondo mi waga teko mar buya. Gimoko wadwaro kumoro kwagone yath moro to waloso godo fungicide. Koro mane pogruok mantie kind fungicide, insecticide, herbicide. Nitie gik moko ma kwa pidho, kuom ranyisi pidho alot. Kisepidho alot mar sikuma, nitie gik machalo kaka otungu. Inyalo pidho boundary kama, alwora mar puodho no. Inyalo pidho otungu. To tik mar otungu cha kende dung ne cha kako dung cha dhi riemba
kute moko mok donje puodho mana nikech owinjo ko otungu nitie kanyo. Tangawizi bende kumipidhe otungu no kata kumipidhe skuma no inyalo kawo kata tangawizi moko ariyo ipidho kanyo. Koro teka ni yien cha nitie kacha ka kute ka winja rofu ka to ok donje puodho no mana nikech gik iluongo ni repellents. Emomiyo kata ka wang' wariwogi to gin idhi yudo ni kigogi kata mana kuma ne kich odhi to piye kae to owemo kanyo kae to lwang'e dhi otoke. Igoyaga kanyo ni to tongo onega te mutieki. Janeno marwa wadwa kawo dakika moko machuok wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo kik idhi mabor. An iluonga ni Vikram, to ma en nyaminwa iluonge ni Padi. Okadwa ng'eyo ni iluonge ni ng'a? Ubiro ka timo ang'o? En notimo arus gi Rajiv, koro en obiro kae mondo ne Rajiv. Koro asayi ni luongnwa Rajiv. Un gi ranyisi mane manyiso ni en jaod Rajiv? E kinde ma ute thieth kedo matek mar reso ngima oganda, gik ma gitiyogo e thieth kaka sindene, sirenj, pamba, e kind mamoko, kelo midhiero ne alwora. Yugi gi koseng'adgi to ing'adogi matindo tindo ma koro ka gibedo mang'eny to waduoko gibedo matin, koro bedo mayot mar mondo mi wakawgi ka kwadhi witogi e damba kuma iwitogi. Penjo maduong' en ni bende taka gi iwito yo mowinjore to iwitogi kanye? It is designed in the landfill systems that those ones will be trapped and collected and utilized or treated further so that it does not harm the environment. Unfortunately, we do not have what we will call the landfills currently. Tudrigi Millicent Adhiambo, chieng' ngeso, sa achiel gi sa adek otieno, kokelo ni sigand gige thieth tuoyo alwora. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli puri. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, sa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo janeno marwa kidieny mar ariyo ka bende adwa na par ni odiochieng' ma kawuono antie Ndhiwa e gweng' mar Osure. Kawuono wapuonjore kaka inyalo loso yath ma in iwuon inyalo tiyo godo sama in e puodho ka samoro bende ok inyal yudo yadhno ma inyalo ng'iewo e Agrovet. Odiochieng' ma kawuono Nicholas miyo wa puonj ma bende ang'e ni dhi konyi in jalno ma bende in e puodho kata in kaka japur. Nicholas, koro ing'e niya gigi wasewacho kata waseneno kaka itimo. Samoro nitie ng'at makia ni ang'o mitiyogo kaka. O kaka itiyo godo nikech ang'o. Ang'o miyo itiyo gi sabun. Ang'o miyo itiyo gi majand lum. Koro dongi nyalo leronwa gimomiyo ber mondo ng'ato oti gi aina gi ka aina gi. Tithonia ni kane waneno passion kacha kane wapidho matunda to nwaneno kwa chodo ite kwa se kunyo bugo to samo duoko lo e bugo to wachodo ite to watero. Koro onego gimiluongo ni pathogens kata gik moko manyalo kelo tuoche moko moponde ilo kanyo ero. Koro gini arofu ne cha nego. Then Tithonia ni ber kitiyo gi kode ka ite ni pod ng'ich. Gimomiyo itiyo kode ka ite ni ng'ich, sama itiyo kode ka ite ng'ich to dhi golo kala ma green, pi ma green. Koro pige ma green cha ema bedo useful kata ma bedo beneficial ne gik mwapidhe puodho. Ng'ato nyalo wacho ni okaw Tithonia kasto we ite makwong tuo koko bio swagi koko go e puodho. Koro mano dhi bedo maonge teko. Obedo gi teko mana sama en gi ite mang'ich ni. Koro Tithonia ka wadwa tiyo go to watemo ni ikaw Tithonia itegi igolo
nyaka gorogoro 4 igolo agola tibole gorogoro kama nyaka ang' iyud 14 kata gorogoro 4 koro kiseyudo gorogoro 4 koro kaw gimoro tiswag-gi koro kiseswago tithonia gorogoro 4 iswage tiole pi lita 15 kae tikuoge kontena kanyo kuom ndalo 3 iumo wiye ndalo 3 koro sami dhielo wiye titemo matek ok iket wang'i mopimore gi wi kontena kacha koro yele kae tiweyo to muche cha dhi kae tirude kae tichunge tiole spray tidhi go e puodho koro mano odhi konyi kaka fertilizer odhi konyi kaka insecticide koro nyaka kanyo watieko tich mar tithonia ka watieko tithonia to wanyalo dhi e ogaka kata aloe vera koro aloe vera ni wanyalo tiyo kode kaka insecticide bende aloe vera wanyalo tiyo kaka fungicide nitie tuoche moko ma e ilo manyalo kelo stem rot king'iyo skuma nitie skuma moro ma towa gi e chunye tipo mana ka the whole plant otho koro mae gima nyalo konye then wan gi leaf miners kata gimoro magoro inyalo dhi kuom alot kata gimipidho tiyudo ka ito goro map moro kama koro macha bende is a fungal infection gima nyalo tieke en ogaka ni koro ogaka kwada tiyogo nwawacho ni tithonia ikuogo 72 hours kata 3 days koro aloe vera en kitiyo kode ing'ade matindo tindo gi pala nyaka iyud gorogoro 2 kiseyudo gorogoro 2 mar ogaka tigo e pi lita 5 ikawe to koro iole pi lita 5 tiweye kanyo kuom seche 24 iume tightly seche 24 koro kiny kichiew gokinyi sama idhi go yath owacho ni ikete gokinyi kawuono koro kiny idhi goye kinyi gokinyi sama idhi goye tidhi yudo koloso layer moro mathik e wiye kanyo layer mathik cha ka ng'ama pidho gwen tinyalo tuome matin tiriwogo yare kata 40 iswago timiyo gwen en kaka chanjo mar gwen layer ne mathikno to kok itiyo gi layer mathik ni onge gwen to ruda pigno kiserude to chung pi koro inyalo tiyo kode watering can inyalo ole watering can tichalo gimitimo watering en iolaole tie yien kama iolaole tiende ichalo gimitimo watering wan gi nyanjagra ber ka itiyo kapok ogolo mafua king'iyo ma osegolo mafua to mani pok ogolo mafua koro ber kitiyo kode kapok ogolo mafua koro nyanjagra ka idwa tiyogo tikwongo ing'ado tiendene gi te igolo oko kisegolo tiendene gi oko to ichako swage koro kiswago tiswago nyanjagra gorogoro 2 tiswago tiole pi lita 20 gorogoro 2 pi lita 20 kae to en bende iumo wiye koro en kiseumo wiye tiume kuom seche 240 kata 10 days en okawo ndalo 10 koro kiseume ndalo 10 the first 5 days dhiel wi container cha tirude mano first 5 days kasto the last 5 days bende chieng' midhi tiyo kode chak idhi yel tichak irude kokiole spray titi kode koro nyanjagra tiyo kaka insecticide bende tiyo kaka fungicide koro tuoche duto ma nyalo chando gik moko machalo kaka blight gini okonyo e tuoche mang'eny kabisa ma nyanjagra ni konyo kendo en kigoye tinyalo goye kendo mana bang' dweche 3 kata dwe achiel en onyalo budho kabisa en gi teko mang'eny nyanjagra ni is very harmful kikiti kode ka okirwakori maber nyaka ium wang'i nyaka ium wiyi nyaka ium lweteni nyaka irwak gambut nyaka irwak dustcoat kata apron ma ok yie mondo yath odonje dendi kwatiko mano kelo apoyo king'iyo ma ite ni very healthy ite ni ngima ng'ato inyalo yudo ka en owacho ni nikech en apoyo odwa kawo nyaka ma otiyogo ma tuo koro kikawo apoyo matuo machalo kama iruwo kaka yath ni tiyo kaka insecticide ikawo tuo ni chak idhi imede ng'ato koro apoyo monego tigo en ma healthy ni mangimani koro en makata kwaswage to waswago ite koro en bende waswage gorogoro 2 waswage pi lita 5 kae to wadwago e puodho otiyo kaka insecticide en inyago e didi e puodho apoyo inyalo go juma ka juma kendo nego tuoche mang'eny kabisa koro apoyo kik watigi ma to watigi ma
Koro mano apoyo. Magi inyalo timo sana, en ok ochuno nyaka iweyo nind kata. En inyalo kawa ti iswaga tikete pi sano. Opogore gi mamoko manyalo tieko ndalo adek. Koro nyaka kanyo apoyo bende watieko. Mae en majan lum. Majan lum wanyalo tiyogo kaka repellent. Wanyalo pidhe alwora mar puodho. Koro sama isepidho majan lum alwora mar puodho, nitie gik ma kowinjo tikne ni to ok donj e puodho. Koro wanyalo pidhe alwora mar puodho. Then again majan lum wanyalo kawe to waswage. Majan lum kwaseswago to waswago gorogoro achiel to waole pi lita 5. Gorogoro achiel pi lita 5. Ka wadhi wago e puodho to dhi konyowa kaka insecticide kendo dhi geng'onwa kute kabisa. Koro wanyalo tiyo gi majan lum kaka insecticide. Koro en inyalo tiyo kode sano. Koro en kabet iti kode gi warm water. Koro nyaka kanyo majan lum bende watieko godo. Wadonjo e chak. Chak ka wawacho to samoro ji mang'eny kabisa nyalo nyiero kata nyalo wuoro ni ang'o miyo de ng'ato kawo chak ni go e puodho. Lakini chak kikawo lita 1 mar chak mowuok kuom dhiang' chak ma fresh, lita 1 mar chak tiolo e pi lita 5 to odhi konyi kabisa kendo dhi bedo kaka insecticide. Chak en yath. Kopogore gi bedo ni inyalo madhe. Tikawo lita 1 mar chak pi lita 5. Mago gik mitiyo ga tie sano. Chakra apoyo iloso sano tidhi tiyogo sano. Majan lum iloso sano idhi tiyogo sano. Chak iloso sano idhi tiyogo sano. Koro chak wawinjore ni lita 1, 5 liters of water. Then wantiere kae gi apilo. Apilo dhi tiyo machal gi sabun ni. Koro apilo kaw grams 500 kata kikombe achiel, kikombe ma ji modhogo ma kawaida. Kaw ka apilo grams 500. Koro apilo grams 500 motuo kamae koso kata manumu ka ng'ato nyalo tiyo. Kaber to motuo, but ka onge tinya tiyo kata gi manumu. Ere makech kind motuo gi manumu kech kabe motuo kech mochiek kama kech kabisa. Koro apilo ne grams 500 tawan godo to wakete pi lita 5. Waswage kaeto wakete pi lita 5. Kwa wasekete pi lita 5, sami keto apilo no chwak pi lita 10. Kaw sabun ni ikete i pigno. Ochwakre godo koso? No, pi osechwakore. Ni kuma chielo tiole container mar lita 10. Apilo bende sekete container mar lita 5. Apilo kikombe achiel. Koro ikaw sabun ni maromo kama, kipande mathin maromo kama. Inyume pi mar lita 10. Koro sama inyumo sabun ni e pi, to sabun ni pi kech pi cha liet, odhi lungore. Makiny kichiewo gokinyi bang' seche 12 tidhi yudo ka sabun ni oselungore te. Ma pigi cha otimo buoyo. Koro rud pigni mar sabun ni, kon machielo rud pi mar apilo. Mar apilo ne lita 5. Koro osekwe. Nikech osetieko seche 12. Ma koro gimitimo kinyi kidwa dhi goye. Koro ma oselungore te, irude. Ma bende oselungore te, irude mar apilo cha. Kaeto kaw gigi tichungi tiole spray. Ichungo mar apilo cha iole spray no nikech en lita 5 iole. Mar sabun ti en lita 10 tiole. Ang'o miyo watiyo gi sabun? Sabun namba 1, ji mang'eny nyiewo sticker e duka ma ing'iewe Agrovet. Lakini wan watiyo gi sabun kaka sticker. Sticker oloso landing surface. Ma ka idhi go e puodho to ka ite picture lwara it gimoro ni to moko kanyo sano moko ni ochako budho koka ang' ochak tiyo. Koro watiyo gi sabun kaka sticker bende oloso landing surface. Landing surface tiende niya omiyo pressure mana apilo nigo cha. Ing'ena apilo aila kama bedo ni osebudho no okech kabisa, en gi muya moro. Koro muya checha gima tieke en makata kodigo gi spray kolandore kamae to sabun cha osetieko muche. Koro kochopo kucho to konyo gicha. Koro nyaka kanyo apilo gi sabun bende watiekorego. Wadong' gi tangawizi, gi kitungu saumu, gi kitungu ang'ina. Koro gin ka gitiyo to gitiyo bende gi mota gi pestle.
Koro gin ema wanyalo gogi mondo wadhi waketgi e spray kaeto wadhi wagogi e puodho mondo ng'ato ne. Koro sama wadwa swago gigi to kwaseswagogi e mota gi pestle ka to wadhi ologi e spray kwachungo kata wakungo ole container moro to warudo kasto wachungo to waole spray kacha kasto wagoyo. Koro tije en niya, wawinjo ni gin repellents. Koro repellents gi kuma entie lwang'ni ok nyal pie kata kudni mar lwang'ni cha odhi nego mok bed active. Koro ing'e ni sama kich timo pollination e puodho to obiro ka en gi kwano maber e puodho kacha. Obiro mondo mi okel mo mondo otim pollination. Koro mo e chamit ne lwang'ni. Koro lwang'ni kobiro mondo mi ocham mocha to oyudo owe kudni kacha. Then kudni cha kelnwa shida. Koro gima watimo wadwa nego gi. Koro en ni watoyo. Ok ginene. Onego wakuong wang'adgi matindo. Koro iwacho ni wanyang'ade. Wang'ade. Kaeto wanyalo go matin matin. Koro wanyalo olo kanyo. Chaki ng'ad mano. Koro kise dino mwinjo kogolo harufu, mano sawa, inyalo mana gole. Koro imedo bathe no. Winjo tik. Kisego miwinjo tik. Roma. Koro wadwa keto gi e pi lita 5. Koro winjo ka en tweak moriwore mar kitungu saumu iwinjo kanyo, mar ang'ina iwinjo, mar tangawizi bi winjo. Koro kirude matikno bende iwinjo to ka tikno bende iwinjo. Koro wan thuolo wanyalo ole spray mondo ok chunge odhi adhiya kamano. Spray nigi rachunge machungo. Spray nigi rachunge machungo ma nitiere kanyo. Koro waole. Koro modong kagi ok iwiti. Koro nikech teko gi owuok mana matin, teko gi ok orumo te. Gin ikawo pi kendo lita 5 iolo kuom gi kanyo. Iolo negi pi. Mano koro idhi kuogego, koro kanyo nyalo tieke 24 hours. Teko ne mokwongo nosewuok wadhi tiyogo sani, kendo kiny onyalo chako konyowa.
waseloso yath. Mae wadhi umo seche 24 mondo tik moro ma bende ne pod nitiere cha omed luongore i pi. Kithuolo ni bende wadwa dhi kawo nikech onyiso ni ok ochuno ni ikaw seche 24 odiochieng' ma bende ikiko tangawisi, kitungu saumu gi ang'ina kata kihero kitungu mar balbni. Wadwa dhi mondo wago yath e puodho. Koro yath kigoyo tigo horizontal, iketo spray dhi, odhi kama, to duogo, odhi kama, to duogo, kichom yath ni i. Yath kigoyo, to iketo spray dhi horizontal. Gimoro amora migone yath, odhi horizontal, magi sunflower. Ne ng'ato ang'ata maneno chenro ni, nambana mar sim ka idwaro en 07 27 04 66 89. Anuoyo kendo 07276689. Erokamano. Bende ing'eyo ni gigo ma bende thoth jong'e ni loso kata loko ndhadhu mar chiemo kaka kitungu saumu, kitungu mar ang'ina, tangawizi, gin achiel kuom gigo ma bende inyalo tiyo godo korka loso yath ma bende nyalo konyi e puodho. Odiochieng' ma kawuono ne wawuoyo kata ne wapuonjore kaka inyalo loso yedhe ma in iwuon inyalo tiyo godo e dalani kanyo kata e puothi ma in iwuon in godo kopogore gi mago ma bende ing'iewe duka. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote ma kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo oronwa SMS kitiyo gi namba marwa ma en 23 to nikech sani piny bende odhi digital, inyalo yuda e Facebook, X, inyalo yuda e Instagram, TikTok, bende atiyo gi nying mar Lorraine Omondi. Ne in mi kaw thuolo ni mar neno chenro ni chakre no chak tae nyaka sani to gi tim ma bende osekonya momiyo chenro ni odhi kare. Yena mondo akaw thuolo mag goni erokamano ka walamo ni ka Ruoth oyie wachak warom juma manyien. Lungani Lori nyaka Black oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. E chenro mar ng'ejo thumbewa, tich abich ni, wuotho terowa nyaka lak nyiero e gwenge mag Gwasi e Suba. Kama wayude Odosh Jasuba. Joga loso ne thumte. Chena da kodgi kuoli mokada achwori kanyane moko herane mogane moher. Giteo gite. Okay. Onyiso matute wi sigande kod wuodhe mar thum. Osama the late no to an ndakungo wero Osama. To Sama an nang'ino jabol. Jabol gin jogo ma uso ga yedhe tiendara. An mane gima sebedo kata mlak nyoto